siasa mar piny, siasa makelo lokro gi dongro ne Uganda luo. Watimo pimo kaka piny ringo nyakwar Mugajwang, to wach maduong' ma kawuono watemo ng'iyo en ni nyalo bedo ni Awayo ojogore gi lak koso osechako jogore gi lak e kweth ariyo madongo mag siasa mano Kenya Kwanza kaachiel kod Azimio moja dundi moko makakor kacha osebedo ka neno kokwako riwruoge ariyo mag siasa. Yo makare maler ni kanye ma momiyo kawuono godhiambo antir kod hawi mar bedo kod welo ariyo ma wigi timo jere mabedo konyowa poro weche gi duto mano Kidi Mwaga kaachiel kod Mulo Junior. Kidi oimore kendo machiegni. Oimore ahinya VJ. Abor twera kodi kendo yudo thuolo mar twak gi nyikwara Mugajwang. Erokamano makawuono kamano. Erokamano. Mulo Junior oimore. Oimore ahinya VJ. Ndalo mang'eny. Antie maber. Erokamano. Kendo aneno kiwacho na Awayo okethore gi lak. Apenjo ni nyalo bedo na Awayo osechako kethore gi lak koso osejogore gi lak. Ingine para ndalo mane wachamo Awayo kidhi skul tikwanyo ti okech matin kama. Odiko lak. Odiko lak. Erokamano ahinya. Ani ng'e nawe ni lalna nikech jogi pod nigi moro. Pod warito ing'e patience ing'e nitie process kaka gik moko ringo. Ing'e ni koro Kidi Mwaga nyosetero terwa kot wach PSS cha gichungo wach kas gichungo koro ing'e ni gichungo gimoro amora koro gik moko nyaka bed patient. Tich koro ok tire onge. Okay. Kidi tero jogi e kot. Nitiere gimiluongo ni pend chik mar 10 Article 10 of the Constitution. Ma iluongo ni National Values and Principles of Governance. Ma wacho ni samora mora ma ng'ata timo gimora mora gi teko mar katiba. Nyaka rango pend chik mar 10. Achiel kuom gin gimiluongo ni public participation. Irango lemo mar CAS gi mamoko mawachogo nitiere kaka ng'ikni nyo waneno ni nyo nitiere kata kaka jo Kenya mamoko nyo nyo nitiere. Omiyo gima chik wacho en ni sama in gi chich ni ng'ikni mar chik nitie to nyaka ipit ng'wech dhi e doho mondo doho wacho ni mayo makare kata yorni ogodhore ahinya doguru dho time makare. Kamano mane gima nyotimore gi position mar kas mang'eny wadwaro lakini wala mwana Nyasaye pod ni kata kamano chik wadwaro mondo chik olu lakini wala mwana mondo bed kas. Mano lemo maber. Giwe wamos. Erokamano. Kantie position ma giwe tero weko. Erokamano. Kisomo oboke makawuono kod obok mamoko ma jumani duto. Yes. Chal ka gima nitiere e pogruok e Azimio la Umoja gi Kenya Kwanza. En ang'o ma ji laro? Kol chopo Jumamos mokadho ka Jumapil to governor ma Nyeri Migosi Mutahi Kahiga nowacho gi dho kuyu ni gin ok gin jok miwiro nyuka. Makilok gi dho makoni ni nikech ng'eni there is a context to gik miluongo ni gingero ma ji goyogi. Ka thurwa koni to doga ng'ato wacho ni wan pok waneno mudho wala e ot. To wacho mano kama nyo jalup ker nitie. Ting'eni pile sama guok giyo kidwa gayo guok to kiting' ne arungu. Imanyo wuon guok timinyiso ni to guogi ni dong koro tamwa donjo dala nika. Koro sama Mutahi Kahiga wuoyo e mbele jalup ker to owuoyo about weche mag jo Mount Kenya eni negi oro message ne jalup ker. Gima chando kachako gi Kenya Kwanza. Gima kelo chando ke Kenya Kwanza en ni nyo serikal manyo kadho makosa manyo timore serikal manyo kadho ga serikende mosekadho mamoko en gima kisurungu luongo ni politics of ethnic supremacy. En ni ka sama jadho dunia telo to koro wacho ni ma sama koro nengo chiemo ni wagare agara watamie jomoko makoro marwa nikech nano ka nyo sama nyo gidhi gigo ombulu mar eala to ka gidhi state house to giloso list to sama nyo giwuok state house to list no wabunge manyo wuok Central Kenya nyo obalo gi list no mogocho ne joma gidwaro manyo favor mana jo Mount Kenya. Koro lweny mani Mount Kenya ma ei Kenya Kwanza to en lweny mar distribution of positions. Okay. Maglemo. To kiranga Azimio to siasa maro po upinzani tek. To ng'ato ka ng'ato dwaro ni oyude gimoro to jok be nyo ni Azimio gi nitie bat Azimio achiel mong'iyo gi lweny ni ndalo duto. To nitie jok manyo gin welo ka.
Koro ginjok moko nyalo sustain lweny mar upinzani. Kirang kichako gi Kanini Kega. Bang' kanyo osegone ombulu gi jo Azimio mondo dhi e ala, to bang'e kodhi wuoyo gi jogi to wacho negi ni jatelo ma wan godo Central Kenya ka en jalup ker. Yes, kendo wadwaro ni Mount Kenya te koro go chong gi piny e tok jalup ker. Mano nyisi ni lweny mantie hie en a both camps. En lweny mar position to gi political orientation mar ng'ato ka ng'ato. Ing'eni ng'ato wawuondre ni Jim Nyamayanga o ng'ama kata ka udong godo opposition ting'eyo ni Orengo biro dong ka, kech mano gima ong'iyo go. To nitie jok moko ong'iyo gi lweny ni maka koro idhi ikawe mikele ka ndalo ariyo, chieng' mar adek to olo. DNA mar jomoko ni opposition gi mitemo wacho. DNA mar jomoko ni opposition mitemo wacho koro generally gima nitie en ni in both camps. Gima kelo chandruok e Azimio namba 1 nokelo chandruok mar PSC. Ka jo Jubilee wacho ni gidwaro slot e PSC, to ODM be nyogolo ji ariyo e PSC. Koro wacho ni ODM onego relinquish achiel mondo omigi achiel. But then ji chako dok e gima iluongo ni party contribution nyaka kama koro coalition ochope. Gipenjore ni Jubilee okelo wabunge adi, to ODM nyokelo wabunge adi. To gichako girango ni presidential vote. Jubilee okelo wabunge adi, to ODM okelo wabunge adi. Secretary General mar ODM nyowachonwa ni Jubilee to nyokonyo wande, to konyruok mare no nyochalo nade. To wacho ni konyruok mare no en ni ombulu mane Raila oyudo Central in 2017 nyoma dore mana gombulu 490. Mane konyruok e contribution mar Jubilee okelo ne Azimio. Koro tiende ka koro ipogo lemo. To koro ODM wacho ni jogi gi joma nyidunde to e dundo gi nie gidwaro mondo koro wachak go chongwa mondo warom kodgi. Koro ng'eni mano kelo chandruok matek, keto tich matek. Koro mano kanyo osetimore kendo ji chako chope e ala. Koro ineno ka awayo chalo kama chako jogore gi lak, to tiende ni kaka koro sama sisi osechope ni kwa dhi mbele nitie kaka pod realignments dhi bedo. Yes, nikech kaka ji nyobiro kanyakla ok gin jok ma iwacho ni ne nyalo tiyo kanyakla nikech ideology. Gin jok ma nyobiro kanyakla because of prevailing interest. Erokamano. Gibiro kanyakla nikech gima nyo nitie mbele gima piyo no. Yes. Erokamano ahinya. Omulo awayo bino jogore gi lak. Nitie weche ma osebedo ka wuok mathoth mokalo. Governor ma Nyeri ma bende ene jakom mar governors 10 ma wuok e the entire Mount Kenya region. Yes. Ogod wonde piny. Kowacho ni ma keny ma jogi chako ngiso achaya moro chon. Pod onumu pod onyalo mana wuok. Ing'eni kaka wache onge pogruok e ginene Kenya Kwanza ka. Gimiya ero jo Central gima gitimo iluongo ni politics of lobbying, yani gi lobby. Ing'eni ko kinyuomo ng'ato kata kikukendoru to okinya nyisa nunu bro nyera from January to December. Ndi ndalo mabe nyaka siemo wangi nyaka siemo wangi. Koro gima gitimo en lobbying. To meme nena temo nyiso wakili kae kane pok wadonje e yamo. Na nyisa ni ya ni jo Central gin jomo jipanga. Ging'eyo maber ni ya ni government ni wafomo. To wambe mana wamiyo ng'ane kura. To wang'iyo kaka sami pogo jilemo ntie kaka nyene balance joge ka e politics mo wacho ni supremacy mare kabila. Nyene ntie kaka pango joge nikech king'iyo kata PSS kaka no pange ing'eni kiseyiero president to president nigi power mar pango kaka dwaro sirikande obedi. Opango kol lalore gi jalupne. Opango oko no kolaro gi jalupne ntie kaka ji no sign coalition agreement. Ntie joma no mi 30%, ntie joma no mi kama. But koro luwore gi kura manukelo. To ni neno ka nyom CSS kane cabinet secretaries nyo been appointed, jo Central no yudo mang'eny. To PSS kane been appointed, jo Rift Valley be no yudo mang'eny. Ne gipoge 13 from provision chair. Koro gima joge timo gin gigo siasa mar lobbying. Ok ni koro nyiso ni gikosana. But ing'ene warning mimiyeno. Ing'ene nyake kidwa keto ng'ato tesre, yani kete mondo obed ka ito chikore kik wiye wil iparo ne nyaka parne. Koro nyaka ne parne apara nikech gima nyicha timore Iyala onge ng'ama nicho ndiko list. Iyala ji no dhi parliamentary group no dhi State House ne gi vote joma gidwaro.
but ndi kijana mane giweyo kanyo miluongo ni Maina Kerobia kijana matin bembe no ywa kanyo mowacho ni nobedo res gi min gi en onge wuon gi ma odhi e parliament wuoyo gi Junet en no lobby kaka no nyalo lobby kaka kijana no sero mbulu kien no sero mbulu kien gimitemo wacho but jo central gima giriwo ka giwinjo ni ng'ani luongo ni Maina kata Kenini Kega koto Kenini Kega nopogore kodgi to giriwore te nikech mano wuodgi koro mane siasa maber na central nikech gin giriwore ko gikor ka chiemo to ginindo piny to giwacho ni yawuot wa nyaka chiem nikech gitemo loso economy malo but king'iyo siasa mar Azimio jine ywak nyocha njoromo gi MPs mowuok Western to gima timore Azimio ni ng'eni gionge sirkal gine opposition to opportunities tin to opportunities matin gi nonego bed ni gipoge mopogore nitie kaka onego bed ni gimiyo ji koro jo iyudo ka jo Western MPs ma Western ne wacho ni onge kata komiti moro amora momigi komiti te odhi ne Junet Gopio Wandai yano de no ODM te jalup public accounts committee dongen mjumbe mabutere Tindi Mwale mano jalup wano wuoye chairman wuoye committee madongo dongo ngeni kiwuoye jalup wuoye committee members magoto gik matino te koro ne giywak ni yala kae gimbe no komigi moro onge ng'ama wuok Western madhi yala koro generally gima timore ga ni en koko mana matin mar wacho ni nokomiyowa wewa udwa usowa lakini en lobbying but kor ka Kenya Kwanza en lobbying ma positive miwacho ni gimanyo opportunity in fact imade timore na ntemo nyise kan ni joma dhi benefit sirikani nikech gijipanga sani ngene gere wareti Rigathi Gachagua tana sana no kaka deputy president okoluoro Ruto eno nyiso Ruto kama pa e wange to mane mino sano mako power ma central odwa nyiso Ruto ni ok nyaweya ambe kama antie ni an gi jo jienge koro mino ka sama Kenini Kega gine support jo manche ni Azimio support ka to koro gi negotiate giwacho ni barabara ni nyiso wa pokwa nene ere kaka inyalo time gima kama en kama inyalo time jowa ondik tich koro mane gima biro timore kendo mane siasa madhi timore central koro ok en gima malich ni ya ntie pogruok madhi timo ngene mago creation mag media jo media bro wacho kaka nche giso to ntie pogruok kendo Mudavadi ati pogruok kendo Mudavadi gi Rigathi Gachagua onge jogi madho chai jogi pango serikal kaka dwarore jorieko magin jodong luno gongero ka wacho ni kama iro nitie ma nyaka bedie iro nyalo bet in fact luore ni iro no wuok nango iro nyalo wuok kana mana iro mar golden bag ute mag fwambe mano komome iro nyalo wuok sami bulo duma sami ibulo ringo dongolo iro eno ojulo ni mal onyalo bedo kama maber ma wango ringo nyaka ichiringo cha ichiringo no dum mamit mali iro kamano wacha chiel wach makama ni ko wacho ni deputy president Rigathi Gachagua okoluoro ker kendo wacho ni okuyo madhi bedo gi yuto e sirikand ni nyalo bedo adieri but it's odok chien ko man gima na chako wacho ni it speaks to politics of ethnic supremacy kecha wacho ni chandruok mar sirikal kata manyo kadho ni gi sirikende mamoko mosekadho en ni sama ng'ato ni e telo to ng'ato paro ni piny chakore kendo rumo gi thurgi makirango kama lemo madito kama bor nitie tido ka ng'ato keto gi jogi te nitiere jasomo moro iluongo ni Michelle Arong mondiko buk miluongo ni It is Our Turn to Eat owacho ni chandruok maduong' mar sirikand Kibaki ne en ni sama Kibaki nodonjo telo to lemo te malongo madongo dongo manonego bed ni no distribute pe odhi na nyuki Mount Kenya Safari Club ka gidhi timo coalition management sama ne gidhi kuro ido ka cracks lwenyo sichako wuok genruok sichako wuok matindo tindo mar memorandum of understanding MOU manokelo chandruok malicha mara tipo e kind LDP gi NK okwongo gi wagone to ne giwacho ni mago mana housekeeping kama ji odake Kenya ngo to bang' no chaka no chopo sama ne chopo 2004 Kenya no serumo maka koro referendum ne chopo to koro it was a complete divorce we ne wan ka 2008 ka igni adek mokwongo ne berber e coincide mar grand coalition ma iluongo ni ODM kama notingo prime minister Raila Odinga then gi William Ruto sama ne chopo sama ne waki commission otieko tich ne mo release report ni tip genruok ochako wuok initially
Neni kata jakome ma was out here saying ni mago mana housekeeping matindo tindo ni Kenya kunyal nyiero kata mana Kenya nigi honeymoon gir go mulo ni pokoti kata dweche adek to ni honeymoon oserumo iwinjo ka Mutahi Kahiga wacho ne president ni wano kwani mudho walayot abro wacho ni omulo ni kaka gini dhi en ni barruok maduong' nitiere e odgi maka poko puonjo jo Azimio kaka onego bed ni contain jogegi kata kaka timo election to Eyala gikwong gi make sure ni giloso weche ma Kenya kwanza ma jotelo kosemo wangker kaka gichako semo wangker choncha erokamano ing'eyo VJ erokamano omulo history ma wakili wacho mago history ing'eni sani Ruto ise experience gima notimore between en gi Uhuru Kenyatta to Rigathi Gachagua ok en ng'ama ofuwo okogo kwan 2027 ong'eni Ruto dhi 10 years sani kwano ma kaponi Rigathi go kwano mar politics en mar 2032 kech ong'e ni nitie jomo dhi compete go. Namba 2 siasa mar jo central en siasa mar lobbying jogo ng'e ndalo migo kura giriwore ndalo mo gise form government ginindo piny gichiemo onge chiemo gi wan siasa mogo joluo en mar pingo government from 1997 wan obiro bet ni wan wapingo government to jogi kech sani king'iyo Nairobi Stock Exchange nyogol manyoro ka jomrang'adi adek ma lead Nairobi Stock Exchange. Nairobi Stock Exchange ok inyalo yudo jaluo ok inyalo yudo mluya ok inyalo onge joma nigi pesa onge koro iyudo ni siasa mar jo central wacho ne ng'ato ni president ni wan okwa nyal lemu mano inyiso nyaki threaten ng'ato ng'ene ok ni ninde na ng'ato piny ni koro ni ng'ato ni na support ochalo coercion moro kelengle do ng'ene nyaki push kokutimo mato rito ni marriage ne dhi kethore mano to ji dhi rito nyaka Yesu duogi nikech gima timore e siasa ka ni ere gima wayudo to mane miotemo kata nyiso jowani wan kaka wan ere kaka wanyalo riwore sama jogi chiemo ne okunya pinga ng'ato from day 1 to last day lakini kama gitimo marach nyaka siem wangi lakini kama timo maber nyaka nyise ineno ka sama Mutahi Kahiga wuoyo no Mutahi Kahiga wuoyo kamano dongi pano gidhi romo sama giromo dongi mosore bwana we shida nini to nyiso president ya ing'eni yalo no dwa timo no marach ere kaka unyalo weyo jogo koro wambe kama e mwadwaro ok ni koro gikosana gidhi romo kendo pod gibuoyo nikech gidi osegedore nyaka moyangore ni kata mana bura manie doho mok wanyal wacho wachne mar pingo wach mar vetting mar PSS ni nitie joyie moko e sirikal mar Kenya Kwanza ka emi wacho ni notiyo gi LSK matero gini doho onge jo manotero gine doho gin jo PSS masani obede kom kech ng'en tie nyaka gidin footprints ng'en tie gik mane ng'eny manotimore koro ng'eni mano iluongo ni delaying tactics nyaka gi kaw time matin pod gin ma gin office pod gichamo sara pod gipango tich kancha gitimo procurement marach nyaka gidin loophole ngech ng'eni sani judiciary independent sani DCI investigate kigin koro ng'eni sache moko sami wuok office to nyaka iketi gik moko bed maber mane gima ng'eni notimore to onge gimoro ni ati njo Kenya Kwanza ka Kenya Kwanza kata Kenya Kwanza e marriage ni gimina no wacho kata sani Moses Kude nchuo marach ineno ka jo Kenya Kwanza manyicha golo signature solo signature mudogole kom ok gole ni ati ni ok en ja Kenya Kwanza ok nyal pake ko wacho gimarach ni ok nyal nyise gima otimo marach koro mago gima ji nyaka bed manyinyisre ni kae titimo marach Mr President ka titimo maber Mr President ka ok titimo maber Mr President kaka sani an kaka nyalo nyisi ni kata mane PSS kaka no pang PSS ing'eni ji mang'eny okia to king'iyo itim analysis kaka nyo ket PSS ineno ka Ruto pango ni ka okiwuok Rift Valley kaka Rigathi Gachagua omi PS mamkale kain kokin mkale in gi PS mar mkale ang'o miyo tim kamano kech odwa monitor kech PS en accounting officer odwa ng'en to biashara meno midwa timo to ibo yudo pesa di kech competition ng'eni ng'ato nyalo loso pesa ka chopo 2027 to chung president koro ng'eni mano iluongo ni card nyaka go chess mari nyaka go checkmate koro mago gik matimore koro ng'eni e government ka yuagruok mar Mutahi Kahiga to gi moko gi bro bedo kendo bro bedo pile lakini ok binyiso ni koro jogo bare kaka ncha jogo bare ma former president Uhuru ni koni
deputy ni koni Rigathi Gachagua ok nyal bedo gi that experience jonge gima notim ne Ruto makopo ne Ruto be dwa timo ne man otim ne cha mano onge gima dhi benefit koro Rigathi dwa nindo mana piny ka to ng'e ni Ruto kawuok 2027 to odhi kawo jo Mount Kenya te to dhi gogo kwan kech mane kwan ma gigoga every election year gikawo te to giriwore ndere jo kabila mane kendo mang'eny gimanyo jo Rift Valley to gichagi manyo jo moko makoro moko matindo gi to giriwore to kura ka go kura ni pa en kwane migoye kwano every time koro ngene wan wabu bera ni ati ni sem en game mar kwano ni en mane game mar kwano ni numbers ka un gi numbers to win the majority will have their way the minority will have their say ero kamano we awacha gimoro achiel ka omulo chalo ng'ama liekonwa ni en gima ber kopo ni wadwoko piny nyaka kind kidienje ariyo kata kabe dhoudi ariyo kendo joko wacho ni ka PS en ng'ama wuok Kenya ma masawa to PS ne wuok ho marokak namba achiel mano makosa nikech wan kaka oganda wan kaka piny as a nation en ni gimoro achiel ma jok moyiero kaka jotelo onego bed ni siko katimo en ni en gero kendo jiwo makruok kanyakla mar piny ma ng'ato koranga ni ija kabila mowuok mane tija kabila mowuok kanye chako kawacho ni makosa manyo timore serikal manyo kalo and koro permit me to be a bit more specific en ni Ker Uhuru Kenyatta higa 2018 ka 2019 koro mogi jo wakorino Nairobi ka to wuoyo gidhogi a function engeni function ma ker nitiere it is a national function yes ma ideally ker onego bed ni wuoyo dok ma jite winjo and Moi gi rachne te gimoro achiel mobiro paro ni onge chieng' mane Moi no wuoyo gidhoge a public function to gima koro kanyo sirikal ni odonjo kirango pattern mar Rigathi Gachagua en ni Rigathi Gachagua sarango ni mondo mi odong ka en gi lem siso gi kata ndado kuom William Ruto en ni nyaka odong the gatekeeper mar Central Kenya koro gima osechako timo en ni wach ko wacho ni odwa riwo jogi kar mondo wacho ni oriwo the entire country tinyo ko wacho ni odwa riwo jo Mount Kenya oriwo jo Mount Kenya ok nikech ohero jo Kenya ahinya kata nikech ohero jo Mount Kenya gigo ahinya to oriwo jo Mount Kenya gigo mondo mi ka koro ng'ato dwa dhi Mount Kenya to ng'ano nyaka kadh kuome koro otema timo magie to medo his political premium to ok ni koro nikech ong'ama ohero Kenya ahinya gima denda wacho ni omulo ni kopo ni kata mana bedo waka gi kisungu wacho ni if our presence here cannot infuse a wave of newness in our politics ni bedo waka ok nyal kelo nyien moro e siasa to waonge business bedo ka koro mano gima en kijana mane Kenya kwanza mano gima nyaka ochak kedo go sani omulo anado nyisi reality yani nitie gimiluongo ne wishes gime wish dwaro gi kwayo kasi ngedi nyaka go history mana mi wan jo siasa Kenyatta kane yudo power kaka president mokao independence jomage mano benefit mano yudo puothe kete economy jomane mano ndike tich mane system ing'eyo moyo biro bedo Jaramogi serikal no bet mana nitie lakini jomatin percentage matin duoge Moi jomage ifaka kada lugha miwache police neno lugha ma jong'eng'e chalo mana jokale kane Kibaki odonjo en kamano to kidok dala korgi iboyudo ni ng'ama yudo governor nti community ntie joka ng'ane gin magi ng'eny wan makuch wang'eny ema golo ka governor kase joma kuch gi kendo tin cha golo deputy governor mane ka kipango gino chakore ga mane kuonde mwadak wacho ni unu jodak wan ene siasa mar ethnicity ochakore ground kuda tieke to en gimi tieko piny kech kata sani mane bottom up the reality mar Kenya politics mane bottom up ngene the reality mar Kenya politics mane bottom up wana US ngene wana US ma US emigo ga siasa mar ideology siasa sani king'iyo joma nyago siasa mar ideology tie joma inyalo wacho gimo maber ng'ano chalo kaka jatenda Musalia Mudavadi jibuko ne mayom ma okuo kiango ji ok dwaro ideology dwaro ng'ama yenyo ni wache ni kwambie mago ma jo Kenya dwaro mano siasa mar Kenya namba 2 siasa mar Kenya en mar kabila
to kabila mane man gi numbers mane mina no kata jakom wuon no dio ka deputy Mount Kenya dak no ka deputy Western kata mana Kalonzo dak no ka kech gimogo ni en kwan no nyaka namba no siasa mar Kenya nyaka chimoro wach ni koro numbers ntie ke jogi to gima ging'eyo ni no kata kanyo governor ma Nyeri not Nyeri Murang'a irungu kangata dongo golo gimoro ne tini mina monyuol kinyuol to ndi pesa alfa uchiel mimi ipana ngome gi wacho sani jo oria mobiro Kenya ka oria sani odonje Kenya ka mayunjo ni sani gikolo gimoro ni ng'atano nyaka nyumona adek ang'wen gima gidwaro ni numbers gikaw Nairobi City ke gisekaw Nairobi City gibo kaw presidency koro ng'ene wach kwan ni nti kaka nodonjo to luwore kaka history noketwa ochalo monarchy koro jo central pod biro bede power not unless ni koro democracy obedo maber mokelo siasa mar ideology wacho kaka koro wan yudhe ni wacho ni koro be mane gima neno Ruto rotimo the moment mane central oyiero ja Rift Valley mane nyiso ni koro siasa mar ethnicity to wuok lakini pango siasa no giyiero ng'atgi lakini ne giduoke kocha koro kaka nyalo timo kamano ma next time giyierwa Kidimwaga obed president to mano wacho ni koro ethnicity VJ wacho chachiel kapok wadhi yweyo nitiere piny kaka en to nitiere piny kaka onego bedi magi dongari wacho ni there is a world as it is and the world as it ought to be koro gima lit ni omulo ng'ama tin tiwinjo ka en gi paro mana mar Kenyatta gi Moi gini okorene kama piny osechope nitiere gima wanyalo timo mondo waber siasa wa mondo waber telo mar oganda wa mondo waber pinywa wanyalo dhi rusa mondo kwa duogo to kore erokamano ahinya kwa Jwang dibe ni awayo chako jogore gi lak koso omulo wacho ni chal kagima en chenro mar pango tich kaka oganda jomasa mar piny Kenya ka ging'iyo mbele kendo tut mar aora bedo gi pimo kwe kama tanya ma kamoro bedo gi pimo wow ni koso dobe nado Kidimwaga temo liekonwa kaka sigana no chakore to wacho ni ma en keny ma ji osetieko honeymoon koro siemruok lwedo nitiere bedo nade kwetari Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza ka waduogo wabro ng'iyo bura mane okelo kanyakla jatend ODM Raila Odinga jatend Wiper Kalonzo Musyoka kod jatend na Kenya Martha Karua gi governors manoyier e bwo Azimio la Umoja mabende ne wageno neno gimolo ni kitchen cabinet mapok ne waneno nyakwaronga Jwang kitimo na kama en ratil machiegni jahera mar chenro mar Penj Laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Waya makosi apenjo ka bende nyalore un udhiadhia to an adong kae. I'm a nursing student at KMTC Kitale. I've always desired to take care of the sick and such kind of a thing. So I think it was inborn. What Robai was doing is a form of a healing process. This is the kind of attitude that we would like to see, even for those who have already completed training. Dancing is also very much inborn. The inspiration is just natural. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703 254 254 for bookings. Najua kuwa mnaweza do more
na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no machia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Hey, do more. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Halftime markets. Correct scores. Handicaps. Double chances. Corners. Goal scorers. Penalties. And full-time results. Shabiki.com is all about you. The fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Omiyo wacho ni tija dek mabiro ni wadhi bedo gi bura Nairobi kendo ni Kamkunji ground. Luongo jopiny mondo bi kanyo. Wadhi penjogi ka giyie gi gima jogo dwa timo timo. Kosepenjo Nairobi, penjo Mombasa, penjo Nakuru, penjo Kisumu. Jatend Azimio la Umoja Raila Odinga olando ni ochako romo gi jopiny e counties mopogore opogore. Kowacho ni okwedo chenro moko ma piny owacho timo maokare. Hapo awali tuliamkia kanisani, tukamweka Mola mbele, na jinsi tulivyo saa hizi tumerejelea vipindi vya kawaida ili kuwaweka tu wanafunzi wetu katika hali ya mtihani. Jopuonjre koro kwano seche to gidonje piny margi mar grade mar 6 KPSEA kod mano mar klas 8 KCPE. Wagomo sainya ne yudo matanga magenigo wakelo ujumbe mar city manager ni onge iko within the city area. Tend county ma Kisumu chungo familia moro ni kik ikwat gi aluora mar boma ma Kisumu kaluwore gi chik manyocho lagi ewi iko mar maiti e boma no. Mana kamano nyakwara mgajwang bang winjo thuond weche mawaikuni laksa adek mar odhiambo kawuono. Weche pod medo bedo ma ochwakore ka ratil kawuono. Oyiengore kornga, oyiengore korka kidi koso ratil oyiengore korka omulo jonia koso dobed nango nyakwara mgajwang. In kaka japiny inene nade. Nitie ng'ato penjo ka ni to omulo junior beto berndi to gimilongo ni ethnic mobilization ma jo Central temo timo kiwacho ni gitimo lobbying no. Oko gima ber ne dongruok mar Kenya ni kaka joma tindo onego advocate for equity kod equality. 13 PSS positions to podgi dwaro mang'eny. Oking'eyo ni seche ma luore nikech ing'ene ka jogi ne negotiate samuloso government kata dobo ni jakome ma debed president to kaka ncho winjore gi namba riche gi jogego koro kaka nchu winjoru ne kaka upoge mane kaka timore ga koro en agreement ma en agreement but gimang'eyo ni siasa mar lobbying ok en siasa mar ethnic mobilization en gima osebedo ka timore ma wambe kaka wan joluo sani neno ka nosepodno gima osepodno e luo kanyo wamako to jo wamako wariwore gi jowago
tok ni koro wago jakom wan gi mwang'eyo ni to siasa mar opposition sama government owacho marach to wanyise lakini seche modwaro development kaka nodwa launch housing projects Homa Bay no to governor bedo kode to jogi bedo kode to winje to nyise ni wan gi modwaro your excellency ni ndara mawuok Ndhiwa madhi Road Kopany kama wadwa losnwa wadwa timnwa gima kama wadwa ni kendnwa kulas ing'eni samo nindo bungu timo kamano ok ochuno ni koro no unang'o wuoche ng'ato but samo timo marach tu nyise lakini ko chopo development kech Kenya te onego bed ni yudo development but koro luore ni tu lobi nang'o ing'eni seche mubedo kacha no unupingo mana ng'ato siko ni serikal no mokwongo ok en ligo ok en ligo serikal no kwelo si unene unugo ga ng'ato ma ukiara no gwango at the end of the day usuru to gichulo usuru to chulo koro at the end of the day ng'ato ng'eno kata kokuno neno kata ka ukelo gi uwe mesa to nyiso ni oma ke joma pinga ka kete ni weche gi pending mondi ke siasa mar Kenya mane ka timo ga koro ji nyaka beda ni uriek ubedo mamuol ka kuru lakini uriek kanyethi thuol mane kaka ji sawa chal ka gima katiba ma 2010 ne ok othiedho wach makamano nikech paro mane joma noloso katiba ni otinda mologi ni committee mar experts ne paro ne nitie ni kamoro siasa moro mar keyo mwandu yo maromre ma ok ochuno ni ng'ato nyaka bed e sirikal ing'eyo mano to timore nikech iluongo ni revenue allocation mano to timore kaka dwarore kaka chiko kendo kaka Homa Bay yude Kisumu yude ing'eni kutiyo gi resources maru maber e county u to bodhi adhi development maber but ndiye development nyakuriuru gi national government nikech udwaro investors nyaka bed gero kembe madongo biro dwaro pesa mang'eny nitie ndara kata gik moko mapok obedo devolve moburo dwaro kony mar national government koro riwruok ni luongo ni collaboration ok nyisi ni koro nang'o wuoche ng'ato but en riwruok mar iluongo ni opportunities ni koro kaka in governor to adaloch gima kama tadwaro investors mowuok e piny maoko ere kaka nyalo yudo ing'eni nyaka dhi kuom minister mar foreign affairs nyaka dhi ir president ni kama adona tim kama lakini pesa momicha ing'eni mostly pesa madhi e counties chulo manosara osara gi iluongo ni chulo pending bills current expenditure koro pesa ma development dong matin lakini jomong'e kaka tiyo gi pesa ni gintie kaka gitiyo gi pesa ni maber koro wan gi modoro nto weche ma pesa madhi e county man to biro tiyo maber lakini seche ma wane government nikech onge chieng' moro bo wuok kata mo wacho ni 5 years nitie kaka udhi golo ng'ane kom 5 years ni dhi ruma lakini 5 years no korumo to ang'o ma un u benefit e government lobbying ero kamana enya onge pogro ken mana lobbying ero kamano kidi an ok njako nyiero kanyo chal ma wach moro chuoi yena mondo atigi weche ji ariyo mokwongo en Eleanor Roosevelt ma wacho ni piny mabiro en mar jogo moyie e ber mar lek margi the future belongs to those who believe in the beauty of their dreams kaita achaka wacho gi achaka medo wacho mar Martin Luther King Jr. kodhi Norway kao Nobel Prize mare kowacho ni piny kaka en ok bimonowa tiyo matek mondo walos piny kaka onego bedi ni the eastness of the world will not stop us from reaching out to the world as it ought to be omulo wachonwa maber kaka siasa mar lobbying kaka osemiwa gik moko lemo momiwani to bende okrom nwasayudo lemo madongo moingo ma nikech ang'eni owacho komanyo jakarachuonyo Reyo Omolo yudo to Samaria Omolo yudo kom mar jagoro mongirore e office mar Ker to ndalo mane wan gi kalamu kubwa oyugi pisi ting'eni Samaria yude ni to police budget to semuor oter inspector general koro tineni weche mag police gari takwe waonge PS onge godo to ndalo yugi pisi to ne wan kode mandalo go jok mane odonjo police ko yugi pisi nikech bani gima koro wacho en ni kora ng'ome yudo ka ng'atu ni e sirikal omiwa go chako muor bathe odhi bathe kocha owacho ni en gima kare kopo ni siasa mar lobbying ni otimore to siasa mar lobbying ni gimiyo wang'gi ne wach ni Kenya ok en mar ji ariyo kirango gata mar Kisii e list mar PS ni ka nitie ng'ato to en ng'ato achiel otin kabisa Kisii ne onge ng'ato koro ja Kisii onge ni ogirango the entire Gusii region ok giyudo kata ng'ato achiel ma is fit mar bedo PS to koro siasa mar akwede mar dhoudi en gima osebedo en gima osekelo ng'ikni mang'eny
En e gima omiyo jo Kenya kuom rieko margi mathoth. Kenyans in their infinite wisdom. Higa 2010 wacho ni nitiere gik mwasetimo machalo gik makare. To gin richo kabisa kendo ginyalo nego chuny piny. They can kill the soul of the nation. Emomiyo nyaka wakel chik manyien miluongo ni katiba mpya higa 2010. To adwa nakel gima omiyo ng'ikruok osebedo chakre higa 2010 kabiro kama. En ni sirikal mwayudo chandruok mokwongo yudo kadho katiba manyien ne en nyawawa mag ICC. Nikech gima nyawawa mar ICC otimonwa en ni kwadoyo e yiero mar 2012 ma ema nonego bed ni ne konyowa to wayudo telo makare mane nyalo konyowa implement katibano. To nyawawa ka odhi ochapowa makoro ICC obedo achiel kuom referendum mane wadhiye kwadhiye mbulu mar 2013. Okay. Koro ma omiyo higa sirikal modonjo mokwongo 2013-2017 nyo dili gi weche mag ICC to bedo gitemo govern. Koro attention margi is distracted. Koro sama koro wuon piny Ker Uhuru Kenyatta temo loso gine 2018 to yudo ka pi osekadho mang'eny e bwo daraja ni. Koro mane chandruok manyocho chandruok gima koro miyo wachopo nyaka kama wantiere ni. Nikech mae serikal matiyo, serikal gomulo ni. Awacho ni serikal gomulo nikech en Kenya Kwanza, lakini serikal to mar ji duto. Koro kacho nikech serikal mar Kenya Kwanza ema tiyo. Na paro ni kaka weche mag appointments ne ginyalo time maber saidi. To kakoro wan gi ng'ama tin wadwa kama. Ma ok ne makosa gi mano. Tano ni kanyo nitie makosa. Iwacho ni dhiang' duong'. Ing'eyo BJ. Kineno books ma wakili kuot gin ondiki gi oko gin mag US gi jogo ne ndiko bugno gi context ma democracy ma oko anda mor ko nyisa book ma jakomo ndiko Oduoro Ng'wen ne launch book moro machiegni Obama yani jogo moko mabende the flames of freedom in the context of Kenyan politics. Number 2 ok di dismiss ni koro kane budget okete e wach inspector general ni koro onge gimoje dhi yudo. Ing'ene PS mar security is very powerful. Inyalo paro kane PS ma koro sani ne wuok ni Karanja Kibicho moko ga pok na thino no coordinate wele pameni wacho ni onge gima gino konyo lakini king'iyo number 1 joge ma coordinate na government projects kech ng'ani emo rito joma chalo DO chief to chani chief gik memiyo gin gidhi ng'iyo projects matimore government. Koro ing'ene jo samo bo yudo information ma onyalo coordinate no projects madhi e Nyanza. Ang'o mamono wakaw projects. Number 2 owalo NCS. Ndalo manye gine handshake mar Jakom gi Uhuru. Ne wan gi CS adi government. Adek. Mano ng'a kwan Recho Mamo ne nitie ka. Ne wan gi Recho Mamo Jakom njukete kanyo koso ng'a. Recho Mamo ne nitie ka. Ne wan gi Minister machon ma Education Professor Magoha. Tingene Magoha no. Ne wan gi kipenjo CS mano to tin. Koro wacho king'iyo Magoha koro kelni Magoha. Magoha ji okia ni en jaluo en moloya. Mano ngene CS ogaga kama. Namba 2 kibugo mamo. Koro ngene macha ok en gimoro ayanga ni no kaw ja Siaya no kaw ja Homa Bay omi CS kata omi PS. Koro nyaki goero kama nikech one onge kura manogo ne nyien. Lakini momiyo matin no wakawe to luo professionals ndiye jo miluongo ni professional and technocrats. Gidhi to ging'iyo to ng'ani ere gimo nyalo konyo e field ne kata ministry ne ni ere kaka wanyalo benefit. Erokamana kapok wawito chuny wach mano kelo kaka wuono godhiambo kidi ka watieko nikech sano kanok mokalo. Bura manyo obedo e kind jodito mag Azimio moja kod governors no yangore nitire pogruok moro. Jodito mag Azimio wacho ni mass action nyale. Governors wacho ni ji nigi kech. Moko kuom wan otiyo gi pesa mang'eny ndalo mag campaign polo temo tego serikal. Koro kwa yie gi paro ma kamano. Ma nyalo bedo ranyisi mar pogruok mar paro e Azimio ka. Koso di wacho ang'o? Number 1 moko kuom gi bende wacho ni waikore matiyo gi serikal of the day, government of the day. Adwa ni awuok ng'ama oko ochung' kweth mora mora. Adwa ni awuok kaka Jakenya nikech adak e Kenya. Yes. Ni nyaka kama sani wantie thoth ji mang'eny ni kama tek. Ji chandore gi weche mag yuto. Ji chandore gi weche mathoth. Gimoro achiel ma mass action timo en ni oketo thuolo matin mar tich
en samo keto thuolo matin mar tich and koro nitie ng'wech nikech sama mass action nitiere ok inyal uso rabondi kanyo nikech gibiro yudho gidhi godo, ok inyal chielo mandasi kamoro kanyo. Koro wach mar mass action mokwongo an kaka an to ok en wach ma ayie godo, nikech nyo wasedhi nyaka Supreme Court sa election ma Supreme Court owacho ni maes jok magi jok manyoka oyombo. Mar ariyo, nitie gima miyo jo Kenya nomiyo Supreme Court one original jurisdiction, teko mokwongo ma chakore gi wangone ma Supreme Court ni godo is to determine ni ere ng'ama oyier ker. To kendo nikech nodwaro ni mondo process no bed machiek mondo sirikal ng'ama obedo determined ni en ker obed nyalo tiyo, emomiyo noket ndalo matin mineno ketgo. Koro kaka jok moluoro chik, neno mara en ni mondo mi Azimio no gerre agera kaka ginyalo gerore, to nikech sirikal mantie ni disruption obed matin mondo ka jowa oyude kaka de ti mondo yud gimoro kete mesa. Kwa keto mass action jowa ema ket biro nego. Erokamano. Governors moko nopogore kod jo Azimio e paro ni mano gima kigi mulenyo nyalo wachango ka watieko. Ing'eyo wach mar mass action mano gimiluongo ni old school. Nikech sani kaka wakilo wache ji kalo matek. To ok diwuog ni dhi ndara ni Julia Cherera kia jo IBC ge no dhi tate ng'at ma bencha tiyo tije. Ing'eyo ka parliament timo tije nitie gimiluongo ni executive parliament gi judiciary. Wawe jogo tigi. Parliament tika process na ka giwacho ni gigolo jogo dhi e tribunal, Ruto form tribunal, otiekre mano kogolo gi tiek jogi nyadhi e court. Wa follow process, lakini kikawo nyathi ng'ato ni koro ji dwaro street ka gi tear gas kia ogo ng'ato. In fact joma dhi biro Kamkunji, joma dhi Mombasa kata Nakuru na nyiso wakili ka. Gin ibo yudo mana joluo ma dhi kanyo mang'eny. Onge jomoko ketimo biashara. Ibo yudo jo Mount Kenya gine okas gine town gigo biashara. Ibo yudo joma timo gige timo gige. Woro wanoda kethe seche tani iga ka iga wanone pap. Gimogore ne IBC. To IBC modhi gore go en wachako gore ne ECK mo disband en ga every time. Koro gimodwaro nyiso jo Azimio ni gima gitim gi kaw process kaw poni wach mar gogineno ka gitimore gi ngi sheria kaka en gidhi e court no bro miyo ji justice wach mar bogi kidi en ka songa do wach mogi en luo chik momulo wacho ni wach ni bendo yal ne jogi mondo commissioners ang'wen gi kada karo bedo gi dwa golo gi to nyaka ne gilos kama jogi nyalo yuchiwo pachgi maber. Sama gitere bunge, it turns from a legal process into a political process. Erokamano. Wach mani mogik. Talking in a political process, because my political. Don't give money legal process. My politician and political process. Arangimani sojo. Kaka governors obed piny gi kel development. Wach moko ma pango tich ni ji dwa dhi street. Erokamano nyakwa Mogajwang. Wa tieko chendo maratil kawuono kabeto liet ne nyakwa Mogajwang nyaka juma pin manyien. Beduru kolo dhia maber, dhia makawuono. Rit makawuono nyinga en VOJ.